Esiga ni pokuru. Mano lera mana kaka iwacho no. Okay. Mak mana ang'o miyo jopiny ok winj dongruok. Dongruok ma un kaka sirikal usiko wacho ni jidongo ga tamala 4.7, tamala 5, tamala 6. Jopiny ok winje, jopiny mara mara miwuoyo go to ywak. Gima miyo japiny nyalo bedo ni ok winje maber, koro wawuogie wacha uchumi. Wadogi bech gik moko. E bech gik moko ma ji tiyo godo mang'eny, ging'eny sana, giinge 1,000. To e okapu mwang'iyo godo ni to ngima chalo nade kuom bei mag gik moko. Watiyo gi 300. To e 300 gi, kichaki bire iye, to e kategori moketgie, ibiro yudo ni nitiere man gi teko mang'eny, ji tiyo kode mang'eny. Kaka kochopo korka chiemo, to gi math mok mag kong'o. Obiro bedo chai, obiro bedo soda, math duto, obiro di juice. Kiketo gi kanya achiel, tiyudo ka ji tiyo kode mang'eny. Ng'eny pes dhano kuom chiemo dhi kanyo. Bas wachak wakawo wach mar wuoth, nengo wuoth, transport, askato wachak wakawo nengo mar skoro transport ka oting'o fare ma ng'ato tiyogo, to kata kiriembo to ting'o diesel ni, kata oting'o petrol ni, gima chal kamano. Bas wachak wakawo nengo mar gimoro kaka pi, gas, stima, gima chal kamano. Wang'iyogi, gigo adekgo, migepe adekgo kende ochung'ne 57% of gik ma ji tiyogo de udi. Bas. Koro kibiro kae, koro wawuoye wach inflation. Nikech mano duong' bende mondo onagi winje ni to e ywak ma wantiere godo fuku wakani chal nade. Inflation dhi mbele, ten gima omedore e piny ka piny, ok en Kenya kende. Inflation en bech gik moko medore pile ka pile. Mamano opogore gi uchumi. Koro wadonje kanyo mondo eka koro aduoge wach uchumi ni. Yeah? Koro miyo seche ma wawacho ni bech gik moko medore, en wapime e dwe ka dwe. Kidhi e wik mar 2 gi wik mar 3 e dwe ka dwe, to wang'iyo bech gik moko, to wang'iyo gi kuonde mopogore. Wan gi kuonde 50 mwadhi mwang'iye bei. Nairobi ka wang'iyo gi kuonde 14. Koro modong 36 oke taonde mopogore Kenya ka. To tagisewacho ni gin watiyo gi basket moting'o gik moko adi 300. Bei gi kwadwa wakawo gi temo wang'iyo gi kaka ne gichalo higa machielo. To wayudo ni bech gik moko medore machal nade, to gin e areas mage ma gimedore. Koro mano gima iluongo ni inflation. Koro inflation ka tiende ni seche ma bech gik moko medore, to kanyocha ing'iewo gik moko gi 20,000, to bei omedore. To into msachi cha okotimore nade, nweng'o ni cha okomedore, to matinde ni koro gima timore ni gik ma yandi ng'iewo dhi dok chien. Nikech power mar pesa ni cha timore nade, odok chien. In mana kod 20,000 cha, to gik ma koro nyalo ng'iewo moket ni moduog ni to timore nade, obedo matin. Kanye ma shida beti. Matinde ni nweng'owa ok medre kaluwore gi kaka inflation, kaka bech gik moko timore nade, medore. To kane nweng'o ji sudore gi kaka bech gik moko dhi mbele, to ne ywagruok bedo matimore nade, maonge. Mae kama wantiere. And mae en achiel kuom gik ma miyo bech gik moko miyo jo Kenya ywak. To ei kae bende, gima wachako non maber, nikech gik ma wacho gi gin bende en achiel kuom gik ma kelo wach uchumi ni bedo kaka entiere ni. Gima be nyaka wachako wawinj maber ni classes nitie mopogore. Nitie class mamalo ma en ka bech mafuta medore, to pod ok owinje ahinya. Bech chiemo medore, ok owinje ahinya. Koro adwa kawo jok ma nitiere apakarin. Gin shida gi, pesa ma gitiyo gi chiemo en pesa matin. En atamalo matin kabisa. Pesa ma gitiyo gi mafuta en gima tin. To ng'at machulo ot, ochulo ot mar 100,000, 100,300, 100,000 ka rent omedore, nikech maga achiel kuom gik ma bende nitie basket wacha. Ka bech ot omedore, to ng'ani winjo matek, nikech otiyo gi pesa mang'eny kucho. To kubiri chiemo ka, to otiyo gi 30,000 for example.
Koro kata ka chiemo no medore modhi 32,000 ok owinje ahinya. But to class machielo ma middle class ka en kama pesa nitie mang'eny en joka kar wuoth kar puonjruok ka ema pesa nitie. Ka gigo medore to hinyore. Aya, class machielo man piny, koro wadhi lower Karen. Ka bech alot omedore, bech rech omedore, to winje kabisa nikech ng'eny pesa ma ng'ani yudo otiyo godo e chiemo. Iwinjo kama pogruok nitiere. To kochopo kar transport ka to kowinja ahinya nikech kama udhi tiyo wuotho gi tiende. Iwinjo kama pogruok bede. Mane kaka gini chalo, omiyo jothurwa teme mondo uwinj gik mawacho gi kaka gintiere nikech en mobiro konyowa mondo mi wang'e ni to ang'o monego watim to ang'o ma kik watim. Kuseng'eyo mano kaka